kata ka drought obiro to ok ohinyre ahinya. Koro mga jong mano kanyo en jatenda migao mara pure county ma Kisumu. Wagoyo mbaka mondo wang'e moko mokenge ma bende county no osegoyo. Winjo gi iti ka bende otemo chano nwagi. Mga bende gisetimo nyaka ne gidonji e telo bang' yiero mokadho. Inyato kotenre gi sekta no mar pur. Ng'eyo nyakoro mga jong stegi Uganda luo sani ikeyo. Kata kamano wach mosebedo ka chando chuny Uganda en ni Uganda wa osebedo ka uso cham e yore ma oko dhi kare, uso gi nengo moro ma tin man piny mokalo, kaeto bang'e chamo nogo ne biro usni kende bei chiegni nyadidek kaka iuse. Ma gik ma watemo goyo mbaka wang'e kaka inyal tim kotenre gi wechegi. Adok ir wendowa e kaunti ma Kisumu mano kanyo Ken Onyango ma bende en jatend migao mar wechego mag pur e kaunti ma Kisumu. Jatelo kwa tieko wadonge dakika moko ariyo. Nyiswa ni to ere chenro ma un godo kata ere mpangilio museketo kare maneno ne uloko sekta mar pur kendo jopur oneno ber mamunjo bende gineno kotenre kod kony maya e sirikand kaunti ma Kisumu. Sani endi budget marwa manye wasekalo, manye county assembly marwa kalo, waketo pesa maber midhi kony go jopur e yore mag nyiewo certified seeds, pesa midhi kony go jopur e yore mag nyiewo kata mana reviving, nasa wacho ni pesa nwaseketo modhi revive go institutions magwa mopogore opogore, to kendo kata mana the World Bank be omiwa grant ma $250 magi te dhi bedo channeled ne jopur, and especially na wacho ni wadhi loso kendo wadhi tego cooperatives magwa, nimar ka jopur oriwore e cooperatives eka ginyalo bedo gi duol. Sani endi kane wadhi e cooperative moro mar joma pidho pamba, tiyudo ka jopur wuoyo gi duond achiel through the cooperative, to koro price ma giyudo per kilogram mar pamba koro ni malo. To ka japur dhi e market as an individual, to koro iwang'ogi, wada encourage, kendo we have allocated money to strengthen our cooperatives. Gimoro kendo ma nyawa ketie pesa, wan gi tingni mag pur about 12 tractors to gisebedo grounded for a long time. Wadwa service gi maber maka pur chakore to wakawo tingni go watere sub county kata Maseme, wase register jok madwa pur, to wapuro negi mwatieki, kata chako dhi sub county machielo wapuro negi mwatieki, mondo mi kor purwa oyud yot, nimar tingni giendi puro negi at subsidized cost gi bei man piny ma ginyalo afford. Koro magi gin mpango madwaro ni mondo wadhi go mbele. To bende nawacho ni wadwa map out gwengwa mopogore. For example, kidhi Nyakach, area mar Katito kanyo endo, iyudo ka seche moko higa ka higa ji puro bando, to bando no endo ok chiegi. Koro do encourage, wase winjire ni for example kanyo pambe manyalo timo ber. Koro ka higo chakre, instead of pidho bando mok chiegi e iya, gipidh pamba. Ka pamba bedo tayari motere e market, to ginyalo tiyo gi pesa no mondo ginyiew go chiemo. Koro mano endo gin gik mwada timo through our extension staff, mondo mi wane ni gweng' ka gweng' nigi gima nyalo pidho manyalo chiek e yo makare ma gibed gi yuto. Erokamano. Erokamano nya jatelo nyakoro mga jong mano kanyo en Ken Onyango ma bende